Dak ma Obunga kaunti ma Kisumu e kind kweth ariyo mane laro alap kama nyithindo hinyo tuge. Nyochuno mondo obila odonjre kendo thego kweth ariyogo. Joneno wacho ni jodak e alworano nomonjo oganda jo-Islam manochako gedo e alabno ma giwacho ni nomigi kod tend nanga machon mondo giti godo kaka kar iko jogi. Kaluwore gi oboke mane wachweyo wang'wa, alabno ne en kar iko ringre jo-Islam e higni machon kapok sirkal nomiyogi kama chielo ma gisebedo ka gitiyo godo e iko ogandagi. Irito ni sirkand kaunti ma Kisumu okony e yango wuon lobno hie. Ne wachiew ka wabuok kawuono ka waneno jo-Islam ka ka gibiro giketo gate ka giwacho ni ma lopgi ni koro nyithiwagi ok chak goch ka kendo. To king'iyo document mating'o kani, acres wacho ni 1.392. Lesa wuon lobni en government of Republic of Kenya. Nomiyo lisi mar lobni nomi Municipal Council of Kisumu. En ni higni 18 something nokaw lobni manowach ni obiro bet cemetery. To kane town dongo kata kane Obunga donjo to jo municipal nogolo jo Waislam ka momiyo alternative cemetery. Akwayo serikal mondo intervene gini mondo miwa kar, go, kar gocho. Wawinjo ni ng'ama noyik ka last noyik higni ma ok wanyal kata paro, higni buora. Koro sani giduogo ni ma property gi kendo gidarowa ni ma land gi nyaka wawuog. So wapenjo gi ni to wawuok wadhi kanye? To gi insist ni nyaka wawuog ma plod gi manya gidhi omo document manyiso ni ma plod gi. So wan kaka community on behalf of Obunga FC captain to gi kaka jadak mobunga kuma wadhiye onge. Mochuna ni mondo wawuogi e landi mar mondo wabi wang'i kuma nyithindwa tuge. Nang'o matimore? Nikech pabno konyonwa nyithindo. Nyithindwa ok dhi e chokora. Sama onego bed ni gidhi e street kucha cha to gibiro entertain e pap ka.